primary education mar sirkal mar Mwai Kibaki kaeto bang'e omed jiwe tend Uhuru Kenyatta nitie singo mano chiwe sirkal no mabende oting' gi sirkal masani mano mar bero lony manyasani e sikunde, singo mano chiwo mag chwalo laptops kata lony manyasani e sikunde, to moko bende pod kala chiedh nade laptops ne ochiw, moko bende nokochopo e sikunde moko. Thothgi nowacho ni ma en singo mane owe manokochopo kare. Kawuono wantiere gi sirkal mar William Ruto, jatend piny Kenya mosetiyo kuom thuolo mano mar higa adek. E thuolo mar higa adek nikotieko hike mar adek, obedo gi macha wacho ni sirkal mar manyuanda kata broad based government. Kacha nitie jogo modonjo moting'o osigo maponono nok gigo campaign kata ne gikia gigo mane nitiere iye. To kawuono oganda mantiere iye gi jogo mantiere oko onge. Sirkal en achiel matiyo ne oganda jo Kenya. Chal mar somo osechalo nade, singo mano chiw bende osechopo, achiedh nade mantie, nitie geno mar tieko gi kata mar loso gi, koso dhi bedo mana ka sigana mosebed ka itimo e sirkende machon kaeto bang'e oti kodgi e weche mag siasa. Odong' mana higni ariyo kendo nyakora moke jwang' to wachomo yiero maduong' mar higa 2027. Sekta mar somo diponi dolokre moro ma ng'ato nyalo kele tugo, nimar wan gi sekta mar tuke bende pacho kae kama ntiere karka ma diponi opogore mondo mwarange tuke gi besani ntiere CBC mabende ntiere sikunde ka, to ka bende miyo jonyuol jopuonj kachiel koraka jogo mane sekta mar somo wich bar. Wadago mbaka ni kod welo mosechopo e studio kachiel waranga ni higni adek ma jatend piny Kenya William Ruto kako osebedo kotayo sekta mar somo. Anadhi bedo kata e chenro nyinga Cleophas Oluoch, jakisomo kanya kwar mokeo nyaka sango tanga miwenda thuolo mar mondo miyo moswa. Okinyini ka wachako twak ayanga mana machiegni koda ka nitie kod jaod bura Makibra mabende en jakanyo e komiti mochung' ne weche mag somo e od bura mamalo. An kae kod mwalimu Peter Orero, yawre kino machiegni. Yawre in dukero kamano maluongo kawuono wabedo gi twak mar somo kako se timore higni adek mokalo. Amoso Jaramogi no oyawre uru. Ero kamana ahinya kendo machiegni ka ng'ino wadhi neno kaka watwaka achiel kachiel. Kama achiel nyakora mag jwang'a ntiere kae koda Thomas Agutu. Thomas Agutu en jalony e weche mag somo, jaket mwandu e sekta mar somo kachiel koda ka director mano mar sikul mar Dominion Model School mayudore kaunti ma Homa Bay alwora mandhiwa. Kaono wantiere kode kar ka mondo miyo okonwa mathoth kotenore kod kaka oseneno sekta mar somo ka itayo higni adek mar jatend piny Kenya William Ruto. Thomas Agutu, oyawre kendo machiegni mosi ogandawa. Oyawre ahinya Cleophas, agoyo kamano ne kuom bedo ka kiji ma kawuono ni mondo walere weche moko ariyo adek mantie e weche mag somo, kendo agoyo kamano en kwara mugi kamoro amora ma gintie okinyi masani ageno nwa bodhi twak maber. Ero kamano ahinya kendo machiegni ene ka wasudoka wadhi bedo gi thuolo mar go mbaka. Kama chielo nyakora mojwang'a ntiere kae kod jalony e weche mag somo mabende siro nyithindo mopogore opogore mantiere e sikunde mago mag primary, mag sekondar kata mago man mbalariany. E riwruok mare kachiel koda ka jogo mabende gitayo godo sekta mopogore opogore, wada winjo pache bende e lo jonyuol bende mantiere e piny Kenya, mantiere e pinjewa makaluo kachiel koda ka mathoth. Wantiere kae kod Morino Kal, oyawre kendo machiegni mbakoro. Oyawre ahinya Mr. Cleophas. Aduoko erokamano nikech luong miluonga godo, kendo amoso nyikwara mogi. Anyiso giga pile na herogi. It has never stopped. Ero kamano. Yes. Ng'ato wacho ni luonga ni Mr. Cleophas moparo ne japuonj gimoro. Kaono bende waloso weche mag somo. Yieni mano wacho Mr. Cleophas kawuono ka emane ok adhi puonj geography. Anga puonj siari. Kawa bedo ka warange achiel kachiel. Ero kamano ahinya Morino Kal kuom thuolo mar chopo e studio kinyi ma kawuono kama achiel antiere kod jagoro maduong' mar riwruok mag jopuonj mano mar Kupet mabende en japuonj kendo wantiere kode ka achiel wan ka kod Akelo Misori. Oyawre kendo machiegni japuonj. Oyawre Jack Cleophas ne amor kwe luonga e mbaka oromo. Kawuono ni. Kamano kendo moso jithuro te mawinjowa achiel kachiel yaw. E thuolo mar higni adek achako kodi ma jatend piny Kenya William Ruto osebede e apisi. Dimi atamalo marom nade kaka migawo mar somo osetayo sekta mar somo. Kawuono kama lose nitie jopuonj mamoko manie ng'anyo mumang'eno opogore kata mag jokupet, jowasu ntiere oko. Iwacho ni en ng'anyo ewi ng'anyo. Kutemo dhi e ng'anyo tichungou matin turomo kod jatend piny tung'ade
uchunge udok singo ma ok chop ga kare ma kinde ka kinde mantiere sirkal ne osetayo yo machalande kaka jopuonj mane sekta ni masomo. Erokamano ahinya ni Goramoga Jwang to kendo ji duto mawinjowa kachiel kwane Ramogi studio kae TV. Gima dwa wachi ni bang' higni 3 mag telo mar Dr. William Samoei Ruto kaka ogai mar Kenya, an damiye atamalo 70 to ma miye nikech kama ni onge sama waseneno e piny mar Kenya kan jopuonj osendiki e namba mosendiki chakre ne odonje loch nyaka sani. Kawuono wan gi jopuonj 76,000 mosendiki mar permanent and pensionable terms. To kendo wan gi yie ni oselandi ni idwa ndiki 24,000 ma biro by the end of the year biro romo jopuonj 100,000. Mano gin gima pok notimore nyaka ne chak Kenya kaka a republic. Mar ariyo, waseneno ka nitiere chenro mang'eny moselokore. To gimomiyo amaye atamalo 30. Amaye atamalo 30 nikech nitiere gik mane onego bedni obed fixed to ne orikni kodgi mondo otergi kama gidhieno. Achiel kuomgi en transition a new curriculum miluongo ni competency based education. Ni kane wadhi a transition sama nobiro nokawo gini kaka priority mondo o institute gimiluongo ni presidential working party. Presidential working party no ne o recommend gima wan kaka jopuonj ma Kuppet ok wayiego. Jokmoko ne kawe ni en gima ne walaro mana members mondo join chama maro mar Kuppet. To gima nwaneno ni my transition to kendo mane follow gimiluongo ni philosophy mar the new paradigm mar somo. Ni to nowadhi kwadwa embrace IT technology to kendo wang'iyo 21st century environment to gi gik makoro timore. To yudo ka the presidential working party obiro to githung'o transition ni junior secondary gi domicile primary school section. Koro kanyo pok obedo fixed. To kendo koro wachopo e final tail end mare ma koro wadhi e senior school kama onego bedni nitiere migepe mang'eny mag somo miluongo ni pathways. Koro chako pathways gi endi nonego bedni nitiere mise ma oket motegno. Mise miluongo ni foundation. Into what are the foundations ma ji dhigo e science, ji dhigo e technology, ji dhigo kata e social sciences, ji dhigo e performing arts. Iyudo ni jopuonj manochano bedo kanoiko nyithindogi aidha ne gin jopuonj manok kokamano ne gionge gi ojusi moromo mondo gitim ma. Nikech skunde mokwongo manochaki sama ne gidhi e grade 7 nikech gini otere primary school. Jo primary nokoikore ni dhi implement secondary school curriculum. To jopuonj manoter mondo chak curriculum no e primary school ne gin jopuonj mane pok obedo retooled mondo dhi otim gino. Koro oter jopuonj mamoko thothgi iyudo ka skul moro achiel en gi streams 4 to en gi jopuonj bende 4 to jopuonj giendi ma subject magin go ng'ato kawo history, geography, ng'ato kawo English and ng'ato nigi Kiswahili, ng'ato nigi business studies. Jopuonj mapuonjo kwan onge kanyo, jopuonj mapuonjo sciences onge and so on. Koro ng'ikruok osebedo e implementation kanyo. Manende ma aneno ka ng'ikruok e bimomiyo amaye gik mang'eny. Kato kendo how do we invest in infrastructure ka already wan gi moko manitiere. Ka sama ne odonji to e loch noyudo ka the former CS no se convince the cabinet kendo convince treasury more golo pesa mane gigero classroom maromo chingni 11,000. Sama koro awuoyo kodi kawuono ni iyudo ka nitiere skunde machalo kaka Nairobi kae, skul mang'eyo maber ahinya ni
nigi streams madhi 17 e form mananie form 2 samo wuoyo ni to form 1 nitiende bende streams 17 ma classrooms go ende onge ng'ama tiyogo. Skul ma Nairobi school no nigi laboratories chigni 7. Laboratories 7 go gin oromo timo subjects go. In the adjacent primary school manivat Nairobi primary school, Nairobi school onge laboratory to en gi grade 7 en gi grade 8 en gi grade 9. Mano endo en a sorry state of affairs emomiyo noche wacho ni nogo na nduruno. Jok moko nitie maparo ni ka omiu capitation to ni mano koro un gi mijingo monego be ne utekgo to gikia ni capitation onego be ni tiyo e providing service. Nduru mano goni kacha ne mar siasa mar kupet kose ne weche mag ken siasa nen siasa mar capitation. Ok en siasa mar ni ken utigi gi kupet nikech jok mopuonji primary school motere primary school ok dwa ni mondo mul gimiluongo ni capitation grade 7, 8 and 9 emana wacho no ne domiciling of grade 7, 8 and 9 in the primary school sector. Kanyo nitiere yuarruok ma kata ji paro ni na wacha claim to gitimane kata survey. An gadiri ni kawuono be wan gi twagni wan gi Mheshimiwa Orero obro nyisi ni osegero laboratory adi skunde ge mag primary man Kibra osegero laboratory adi to ka ong'iyo kata mana back at home kuma wae kuma onyuolwa kode onyiso ni skunde moluore magin skunde mokaboro man moluoro gwengi kanyo be nitiere laboratory mogero e primary school. Erokamano ang'e nodhi thuolo mar chopo ire kanyo. Mago endo gik ma aseneno to kaluwore gi yore mamoko to Migosi Ruto osetimo maber. An passionate gi this idea mar housing. Kata bedi no ayuarwa kode ni nokodwa chulo to en one of the most brilliant ideas ma onego wa support. Erokamano. Ang'e ne waduogo kanyo mondo morange singo mabende chiwo skunde mathoth ochiwne gi singo mag housing moting'o nyaka hostels mantiere kar kae. Morino Kal, inene machal nade higni 3 mar jatend piny Kenya? Aneno ni sirikal osetemo to mae osetemo. Adwa duoko erokamano ne jopiny to adwa duoko erokamano ni jotendwa kaka Mr. Misore, Mheshimiwa wan duto te nikech ing'i ni somo obedo ran gi stakeholders to the number one stakeholder mar somo en sirikal. Koro yudo ka chien kachacha 2 years before broad-based government ne Kenya nonjaore ahinya e weche mag somo. Ji ne ywak all the way from ECD, primary kae, secondary schools ne en ywak nikech system mane government ne tiyo godo mochenjo gik moko kaka nwang'eyo ne wan godo mane wase normalize no bedo matek ahinya. And therefore anyalo wacho ni the first 2 years mag this government it was very chaotic. To bedo ni wanyalo biro together kaka oganda, media played a very big role mondo mi weche gi ne meny wagoyo koko ma bang'e no to koro waneno ka broad based government no betie to reto moro mane nitiere e government cha kata mana chai kata carelessness mane timo godo gik moko ne obedo ne government obiro ma tone down ma koro yudo ka 1 2 3 things wachako fix. Morini temo wacho ni broad based government dipo ni obero okonyo bero sector mar somo. To me okonyo bero nikech ineno at first we were not the government that was there awachni UDA government ok negi listen kabisa. Cleophas, you can agree with me, there was a lot of outcry. Jonyuol go koko okwaelewa ni to CBE mabedo introduce nieri okawo mkondo mane okelnwa the workforce mar Professor Kitavia ne okwaelewa
aparo ni we were thinking nikech gik moko nobiro mondwanyore kabisa to bang'e iyudo ka koro nikech ne wantiere gi stakeholders mane omedo push to fight for education mondo bed ma proper. Government still was not listening, but seche ma koro ne broad-based government obeti tiyudo ka koro gichako bedo sober. Iyudo ka koro duond japiny nochak winji. You understand? Duond japiny nochak winji ma koro ng'wech moro mane gidwa ringo godo ahinya to just make education sector collapse ja nodok piny. So that's why I'm saying ni aduoko erokamano ni jopiny. Just remember, jopiny nigi, we have the people's power. To mae ne timore nikech we had people manochung' manowacho ni apana, these things have to be put right. Koro yudo ka sani eri gineno gik moko gitimo nikech giwinjo duond japiny, to at the same time japiny bende is making demand. Then the reason mami wacho ni broad-based government okelo some sobriety in this, iyudo ka koro jotelo manitiere kar kachacha ok en a one man's show. I hope you understand what I mean. Ase wache kama ekakodhi apana. Iyudo ka koro the balancing manitiere no. You remember ka one time president ne wacho ni odwaro a very strong opposition. Na wacho ni kara this strong opposition coming to work with the government was a blessing in disguise. Nikech koro kama ne gitamore the broad-based government koro the other party nyalo rido to nyisoge ni it has to be put right. Yes. Erokamano ahinya. Iwacho ni kanyo ka dipo ni kata komiti ni task force mano ting'o ji 42 motele kanyo kod Ngira Rafael Munavu kan okelo ber moro amora e sekta mar somo thuolo mar higni 3 ma bende osebedo kanyo kuma wacho ni kanyo kama jopuonj bende wacho ni kigete tim onego rang recommendations magi achiel kachiel. Thomas Agutu machiegni e twak ka warange kar ka weche mag infrastructure en gimo mosebedo kaka imedo mana dhir. Iwacho kanyo ni ero rem mag chopo classes gi mosenindo osaro chuny kama kwe Ngire Magoha nochako kanyo project mar gero klese e skunde mopogore opogore to migawo machielo duogo donjo machielo duogo loki ginchero moko wacho ni moko chung ng'ena wawinj kuom mheshimiwa Peter Orero kadiponi osedhi nyime kod gero klese makama ikoso ni gichung kami bete weche mag infrastructure kod kata weche mag digital divide miwacho ni en maduong' ng'ama nyalo access internet yude mathoth ng'ama ok nyale ok nyal nene chuth kendo ok nyal yude kami bete kaka jalony kendo jaket mwandu e sekta ni masomo inene higni 3. Erokamano. An kaka awacho ni investor e sector mar education waseneno mang'eny mabeyo to kod maricho mabe ntimo nyalo wacho to kawuono daher mar wacho ni skunde mang'eny osebedo gi shida ahinya to moloyo kalure gi issues mag infrastructure ka system mar education no chakre. Aparo ni that was the major problem manobetie to nikech skunde mang'eny nok gin ready to koro ka anyalo wacho ni kata wabende kwa chako invest weche mag education 5 years ago ne wayudo ka wadonjo gi system manyien to kaka anyalo wacho ni kaka private institutions inyalo yudo ka unyalo temo mondo uket gik moko in place kaka idware gik moko auwe kaka science lab nidwa ni wabedgo udwa bedo gi computer labs, music lab to king'iyo skundewa kaka mag public gisebedo gi mchanganyiko mang'eny kendo inyalo ni inyalo sympathize gi nyithindo to nikech gigi nie syllabus idwa ni mondo gitim gigi practically in these labs to gionge go completely to kapok ochopo kata mana issues mag lab iyudo kata mana class mibetie pod en problem koro mi anyalo wacho ni system manokelo mar CBC modonje CBE ne ober kendo pod ober nyaka sani to mchanganyiko mantie en ni infrastructure skunde mang'eny pok oyudo nyaka kawuono ni koro wayudo ni nyithindo mang'eny pod ok nyal yudo ginene gimonego bedne giyude e somo mantie sani koro miyo magi gik mwaseneno kaka an investor kendo wanyalo wacho ni
private schools nigi more advantage nikech iyudo ka samoro efforts mag making sure ni gigi nitie wan kaka investors watemo mondo waketi to dakwa mana sirikal kata nyalo medo wacho ni sirikal ka nyalo medo increase allocations mag making sure ni infrastructure gi obetie taparo ni nyithindwa dhi bedo joma nyalo gain kata benefit out of system manigi keto kata mobiro maber miluongo ni CBE ni. Erokamano ahinya kendo ng'eni ka thuolo mar gero klese ma kama kata kero infrastructure mondo chope makare jonyuol nitiere role mane monego beni girango maduogo kod mano mondo ranga achiel kachiel wadhi ane ile mashime wapita oredo mwalimu irange igni 3 gi isebedo e komiti mar somo lokruogi osetim duto ka nitiere karka biro mag oganda mamoko donjo e sirkal mar Kenya Kwanza sirkal to mag jo Kenya duto to koro sirkal mitayo kod William Ruto thuolo mar igni 3 osechalo nade e sekta mar somo kaka komiti mar somo bende osetimo tiju makare e kindegi kaeto bang'e duok mopenji kod jagoro akelo misori klese kod labs kibero erokamano ahinya apani kaka education committee nyaka apani wan the most active committee kata sama bedo kan committee waromo nyaka ne wan e recess wasebedo kwaromo pile pile nikech wach education ma Kenya ka waselimo universities karibu te 3/4 me Kenya ka wang'iyo kaka dhi waselimo TVETs wang'iyo kaka dhi kendo wasetimo recommendation magwa ne sirkal gimowinjo otimne e TVET go lakini kapok adhi mbele ing'enyi wan jopuonja kelo misore matinde katibu ne wan kode kupet to kendo ing'enyi ka en komako exam wan examiners ko kawo 70 tanyama nago plus kata minus kanyo an be mediedi okiwara ahinya mane koro exam no bedo gine maber omiyo kanye ma wantie lakini chandruok ma wan ga Kenya ka en ni nitie gimiluongo ni paradigm shift we change education curriculum to sasa miketo a new curriculum aparo ka nikelo 844 wan apane ka wantie ne wan ga kele mane watimo A level diere no koro 844 biro igolo A level to pathways mane no kokelgi dwa chalo gi pathways ka diere mane wadhi A level skunde ni koni nikidhi skul ni tidhi timo maths physics to skul machielo ni kidhi tidhi timo CRE geography tiene ni idhi arts to koni idhi science koro ma model mochako kel in another way tidwa no ochake koro gi primary omiyo magi models ma jowano dhi pinje ma oko kaka Japan mo ng'i kaka education system gi chalo omiyo koro gineno ni Kenya ka be no winjo gi kel education system madwa chalo gi maka ma skill based curriculum ma nyathi nyalo ng'eyo gimotimo kochakore chon ting'enyi Kenya ka pok nwadhi kiwango machalo first world countries pod wan third world countries pod waonge gi equipments maber emomiyo transforming education kata transition from 844 to the CBE en otek nikech pok nwaketo enough infrastructure regime mokalo cha ne dwaro ni JSS obed domiciled e secondary ma diere no yudo kane pod an principal mane gitemo gero classes ari school ka school to ka government manyien obiro ni government ka government nigi policy mare kane no oketo presidential working party to no mieri recommendation ni gini mondo dhie primary to anaparo ni gimomiyo jogi notere primary one ne sirkal dwa golo cost mag kuom jonyuol nikech kane otere secondary ng'eny jonyuol ne dhi yudo teko mar chulo fees mar secondary mana pane gima duong' momiyo sirkandi ni noneno ni gini okete primary mar ariyo aparo ni ne gineno ni jo primary ka nyithindo pod nyalo mana wuotho kadhi e skul to kendo expenses mang'eny mane gidhi medo kendo e gero primary ne onge to gima nochando implementation ahinya mar education en ni ng'eny jo primary pok nogero gimiluongo ni laboratory to this new curriculum dwaro
nitie pathway mar STEM. STEM ni en science, technology, engineering, mathematics. Dwaro ni nyathi otim gigi e laboratory. To as Kenyans gimo winjo wang'eni to ere kaka wanyalo konyo system makoro oseketni. Ang'o ma wanyalo timo kaka sirkal to gi kaka oganda. Nyaka wang'eni primary ka primary owinjo bed gi secondary. Mande gimo winjo koro wang'e sani. Ma kopo ni primary no onge lab to nyithindo gi kapok ogerne gi lab to nyalo dhi e secondary ka iloso timetable ma combine secondary gi primary. Mano is possible. Koro sama jogi onge lab to jo primary gi nyalo dhi tie lab ka. Mane gik mowinjo wang'i manyalo konyo education masani. Ing'iye kuom thuolo marom nade mheshimiwa? Koro ka ng'adi kar kanyo thuolo mar higni 3 kapod iranga. Telo mar Ruto tam 1 ero dhi karumo. Tam 2 to koro dhi bedo kacha kochomo weche mag yiero mondo ng'i ka gimo dhi bedo kare. Idwa time frame mane? Koro emomiyo awacho ni inyalo paro ni kaka education committee ne wach ka petition ni nowuoye ahinya. Nikech inyalo yudo ni higni 7 mokalo ne skunde inyalo mi 22,000 shillings per student. To bang' higni 7 sani kwa biro to pesa ni oseng'adore moduogo 16,900, about 17,000. Ma wan kaka education committee wasego e koko kabisa. Makata weekend ni nyochi winjo ka president wacho ni koro in the next 2 financial year odhi temo mai pesa ni odog 22,000 cha mondo parents owinji yot kuom skunde. Gima tek ahinya skunde masani ni capitation ni okosebedo kabiro e sama kare. Mama gima wasewacho ni ka nyalo timore sirkand ni nyalo kelo capitation e sama kare to jogo motelo ne skunde kaka principals biro yudo yot kuom implement education activities e school magini tiere. Koro maga shortcomings momiyo ineno ka percentage wa ok nyal gik mia. Onyalo mana rem kama wuod misore oketeni. Gigi ma koro nyaka tim wase ko luongo CS mar treasury. Mwakoni ni nyaka ging'i yo ma pesa mar capitation ni dhi school sami yawe school te yudo kose donyo. To capitation ni be koro nyaka ging'i ni kaka ne owache 27 years ago cha ni 22,000 ka nyaka nyithindo gi yudi bende gimi nyithindo go 22,000 ma nyalo miyo yot mar running school. Tana nyalo wacho kaka ni constituency na Nyasaye osekonye nikech anasegero classes e skunde magago karibu te. Mano kosirki sirkal koso bedo kaka ipoge yo machal nade? Ana tiyo gi NGCDF to Nairobi be nomi gimoro na affirmative action through CDF nomed jo CDF wa pesa mondo wamed gero classes nikech nyithindo ng'eny Nairobi ka makaka wuono mawuoyo ni the whole CDF committee ma Kenya national to gi biro Kibra neno ni to bende nwatiyo gi pesa cha maber kaka idware sirkal makaka tachomo mana Kibira adhi romo gi jo NCDF koro an kaka mbunge ma Kibra aneno ni kaka oversight masetimo ne jo NGCDF committee asetimo oversight ma en sure ni gigero classes e skunde na ma Kibra karibu te. Erokamano. Jagoro akelo misori winjo kanyo gima mheshimiwa Peter Orero wacho karaka kapok akawiye masani depo ni jok moko imiyo to ok mi Nairobi ka chal ka gimichiwe gigi bona katimore gwenge wa makaluo kuom ranyisi initelo jopuonj gi seneno gi alwora gi kama motele e constituency no wani na japuonj koro ang'e kaka itiyo gi gigi koro ka wayudo jopur obedo jopur obedo weshimiwa koro gijwang' moro Cleopas gima mheshimiwa Orero wacho en kare ni loch mar tend japuonj to nyalo pogore koluoro ka kodo omiye ni koro keto priority list mare wish list mare onyalo keto education first nikech ong'eyo gima timore ka dipo ni infrastructure no orochore to kaka somo nyalo kethore kendo winjo ka en ochako kowacho ni en oneno ni gima osekethore onge gari osewuok e station koro wa fix ka dipo ni ji thumo go e gari to nurses emimedo to gi doctors to fix
gi pharmacy mikele gero ka gi yath ma en pesa ma bende uchiu mama ne musebedo kotimo kano migi affirmative action wan kaka thurwa affirmative action nokomiwa koro ene momiyo ene spotlight jogo dhi neno kako tiyo gi nyaka affirmative action to gi kako tiyo to nitie jok ma nigi opportunity no to kotimo to wacho gimoro and mae gima mondo bende twak monego wabed go e mesa ka ni nyaka kata beni sirikal timo partne to nego beni wan gi board of management mag schools obed gi capacity mondo ging'e ni to skundwa ni dwaro mondo wadonge e yo mane iwinjo ka jaduong' Oriro wacho nitiere a new curriculum nitie gimiluongo ni pathways makata chon ne nitie to gimochako bedo introduce new pathways gi ni koro wan kaka gimachalo kaka sports gin gima koro bedo prioritize koro kete kaka pathway minyalo pursue nyaka chopgo mbele tiyudo ni kadipo ni school dwa nyithindo nego migi gimiluongo ni freedom ma kende mondo giyier gima gibere to ka school ogere e acreage ma less than 1.5 acres to kinyal gero secondary kanyo miyud pap ma ji nyithindo go mpira miyud kamigere laboratory and so on koro mae ndi gima somo marwa dhi rocherego ni to philosophy marwa mar education be wa interpret correctly kata bini nwal limo Japan wadhi India wadhi Germany and so on koso nwa gomba ni onego bende wachalo gi gima timore Japan koro kawa biro kaendi ni koro wadwa pasu somo mondo nyithindwa bed e ngadho mar piem makare gi jok mamoko to nyaka wamaki kama ng'ato ka ng'ato mako kare mondo neno odhiro dobro dhire nango erokamano ahinya gikanya yodo no ka yueyo sa osoromo sang'wen kendo paro maka mag nyakoro jo duoka mondo mi watwag kendo wapenj gi BOM ni komiteko mano mar rango kaka inyalo ta sikul bende gintiere kod nyalo koso jo BOM pod dhi wuok achiel kachiel ka biro manyo jonyuol piny kae mondo mi ochak go arambe oger hall oger class oger laboratory e kin gik mamoko dipo ni paro maber mar jiwo somo dekel jonyuol mondo mi omed golo pesa mathoth kamane ponono sirkal ok ne ni jonyuol dhi bedo kata kaka donjo fukgi mathoth ahinya penjo mane donjo kanya kura muja duoko kodgi ka Dwati Sylvester ka wuok Migori oro penjo ariyo kae ne akelo Misori ka duoko ka ipar gi kana gi thuolo mar duoko gi owacho niya with rising cost of living salaries owacho ni osedong constant to onge kaka imedo gi owacho ni but if increased then the government takes a better share of that increment mano kaka tax owacho ni how is KUPPET pushing for meaningful salary adjustment mano with TSC kod SRC machielo bendo owacho ni why can the government also tax teachers as a percentage of basic salary not as a percentage mano of the gross income as they have been doing mano penjo maduong' penjo kar kanyo mogik owacho ni ang'o miyo KUPPET ok push for independence mag JSS teachers ageni mano paro mathoth mapod nitiere kar ka mimedo chwal gi mamoko madonjo medorogi wakaw masani kik idhi mabor. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Kodwa kiny e penj laktar kaosir kod CIC Insurance Group. Wadhi bedo kod Professor Walter Mwanda kao koloni matut e wituo ringa mar remo. Penj laktar kod Ruth Otieno saa 12 odhiambo kik bai.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Citizen Duca, the home of discount. Save big this week with Citizen Duca. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discount. Chakre dho nam lulwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Your Asian adventure awaits in View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Wacheni kendo nyakora mogi jwangen moro mara ni podi kete karkai chenro mara mbaka oromo. Wacho kanyo ni wakao ote mopogore opogore ageno ni akelo misori osendiko mago ang'oduogo iri kang'o chopo kari achiel kachiel. Nitiere ote machielo kapok akao paro mano ma Thomas Agutu koda mara Morino Kal mabende ni studio karka achiel kachiel mar mondo mi wadhi kod gi nyime. Nitie ote mawuok kuom Zako Nyango owacho ni hello Oluoch adani mondo mi ilernwa karka kendi penjo lony mantiere studio weche moko kagima dito kotene kod curriculum mar 26333. Owacho ni ignario maen uchung independent kendo ntiere county government. Igna auchiel mar primary school mantiere buoye teacher. Igna adek mago mag junior school nitiere buong'awa kendo kanyo question marks. Machielo mar adek owacho ni igna adek mag senior school nitiere buo principal. Igna adek mamoko nitiere buo vice chancellor mago mag universities mopogore opogore. Owacho ni
enango tiende mixing JS with primary, yet ntiere insufficient resources. Mano motingo laboratories, teachers, learning materials e kin mamoko. Ma nyalo konyo gi mondo mi gidonji e thuolo mar JS. Owacho ni kaluwore gi romo manotimore chieng' ngeso, mano ikin jopuonj kod jatend piny Kenya, owacho ni en evident there is a conflicting war between the two unions, mano mar NAT kod KUPPET, over JSS. Owacho in that same way, teachers mantiere junior school bedo battled gi counterparts magi mantiere respective institutions mantiere. Owacho ni bang'e sigana bedo ka kiloko gi mopogore opogore. Mowacho ni is a big no. Odhi nyime kanyo kowacho ni bwana, these teachers are going through a lot. Mago mantiere JS. Owacho ni they are suffering and their survival is by God's grace. What do they think the young teachers feel about their profession if nobody is willing to offer them a listening ear or given a room to air their grievances? Kata yuak margi magintiere godo. Machielo dhi nyime kanyo kowacho ni bende inyalo chiw reason gimomiyo JS chal ka ima JS ni tuo manjao sirkand Ruto higni adek ni. Kecho dhi nyime kowacho gimomiyo JS ok nyal run independently, koso nitie jok moko kacha madwaro capitation mag JS ma okwame. Owacho ni let JS be independent, autonomy to be granted to JS. Gimiyo magitek. Ang'eni penjo giduto kama gintiere, waduto wanyalo duoko gi, to giduto pod giduogo mana iri Akelo Misori. Murino kala ntiere kapok abiro ir Thomas, to kae ntiere paro mathoth ahinya mapod medo mana gwenyre. To ahinya kotenore kod kaka onego bed ni tayo chenro gi mago mag somo e pacho kae. Weche mag nok mag mbui, expert mabende itere sikunde, lony magintiere godo. Depo ni wantiere gi nyithindo moikore ne somo, to jok matagi ema pono nigi ywaruok. To keto kama chal nade e sekta mar somo e konde mopogore opogore, primary, secondary kod magi bende mantiere mbalariany. Cleophas, adiera makende en ni somo en gima dwaro materials, both human, dwaro resources, both human and material. To wasewacho kae kendo pod wanweteno ka it is also a concern manitiere in the public. Ni to ere tiende mondo uwachnwa wach school, uchange curriculum, to resources to okuchiwo. Koro ing'eni at the end of the day wachalo jok matugo gi ngima nyithindo. Tawachoga pile pile ni we have a responsibility to nurture nyithindwa right from nursery. We call them ECDs, yeah? Right from that time to the time anyathini ochopo kama koro onyalo wuok oko mondo otim gigene manyalo konye. But the way my government osebedo ka provide godo resources mag nyithindo gi, imagine to a point manyaka japuonj eyudo ka is mishandled, japuonj is treated carelessly, ma kata ino wuon obwongo ne kende ise interfere godo makata nyathicha ok onyal attend to in the right way. Koro mae en lweny ma pod wagore godo, ma wakwayo mana jotelo kaka Mr. Orero ni kikubeda ni uchiwo mana recommendations. Fight bende mondo neni gigi otimre, like he's reporting very well, he has done so well in Kibra. Affirmative action no setima gibedo gi extra resources. But remember ni nyathi ok mana mani Nairobi kende. Wantiere gi very vulnerable children e gwenge wa kuchucho. Let's talk of a resource kaka capitation. Sama Cleophas capitation okuchiu ne skunde manitiere manyithiwa gi onego bed ni some. Ing'eyo the damage magino timo ne nyithindo. Wawacho ni Kenya negore goruok maduong' ilikuwa ni dhidi ya ujinga, maradhi gi umaskini. Waduoko level mar somo ma nyithindo mantiere Kenya kae bedo mapiny. Awacho ga pile ni on the ground ibo yudo ka sama resources gi okuchiu, especially capitation no hiro, laboratories wayiwago ni onge. All these things manyalo miyo nyathi bed gi tiegruok mane kare, ok no dhia school, o dhi school to yudo gimonego bed no yudo. Cleophas a lot koro end up notimore in the villages, kata mana e families mwawuoke, which at the end of the day is affecting Kenya. Anyalo penjo Mr. Orero, oduoka among penjo manitiego. Sa be ing'eyo ni asetimo a lot of initiatives with children, even in Kibra.
quite a number of children, because of lack of resources, drop out of school. Sani king'iyo jende ma wantiere godo Kenya ka prisons, gipong' gi nyithindo. Age no ero nikech nyithindo no drop out of school, ne onge capitation, school kachacha ka nyathi ochopi, teo nitiere extra levies mabedo charge nikech the head teacher could not run the school. You get. Koro nyathi nie, o end up ni obed in a very cruel world, okonyal somo to konyal somo nikech sirikal okokaw maino mar somo mare. Then gilale prisons, moko lale brothels, moko dhi tedo chon. Yani nyithindo ngimagi onjaore seriously. Moko oya school kamano, early pregnancies, early marriages, rape cases, so many things that are happening. Therefore, it is an adiera ni the public ong'eyo ni magi gin gik matimore. To magi gik ma wakwayo ni sanie untiere in a better place ma unyalo wacho to kena na wacha en wach ma uwacho to make sure ni uride so that we are able to rescue a Kenyan child. Wagore gi milongo ni literacy. The moment ma onge resources gi, both human and material, I'm telling you, we are just losing our children. Erokamano Morino Kal. Ana magi kanyango ni mheshimiwa Peter ondiko mano kachopo irango thuolo mar duoke achiel kachiel. To weche mag literacy kanyo bende ma wabire. Wacho kata tielo mokuongo ne warangi kacha weche mag teko mimiyo BOM. Thomas Agutu, akiani time yo machal nade e sikundi bende kama entiere BOM gi teko mag entiere godo kachiel koda ka sikundi mamoko maponono bende sedo thuolo mano mar wuothe. County ma Siaya kod county bende ma Homa Bay. Kirango sani report manogol kanyo kod duol mochung'ne timo kwan e piny Kenya ka yango ni illiteracy kata rem mar ndiko kod somo e counties tema Nyanza, Siaya ni malo. Nyithindo ata malo 6, mago ma nyithindo mantie kind higni 15 nyaka 17 ok nyal ndiko kendo ok nyal somo. My counties mantiere gwengewa sikunde gi to ntiere kae tayogi. Magi ok wach ni biro kalure kod tend William Ruto. Mano Siaya hata jo Kisumu. Nikech Thomas Agutu wuok e county ma Siaya. To Siaya bende ong'eyo kila gwenge magen mar golo jomosomo ahinya. Profesa mathoth ahinya wuok mana e county no bende ma Siaya. Kitemo range e kinde gi duto kaka gigidete ipango weekend kegi resources miwacho gi BOMs nyalo konyo sikunde gi nade. Mano board of management mano walose kacha makelo misori no mulo Morin bende wache mheshimiwa Rero bende mule kar kae ingi paro mane wiye to ginyalo jiwo gedo e sikunde gi nade. Pero kamano o kanyalo wuoye weche mag kaka BOMs bedo ka helo ka konyo skunde and gik ma wanyalo timo mar medo teko mar somo e skunde ma wan go. Kan surprised tinya yudo ka awago gambaka gi japuonj kapok wadonjo kae e weche mag kaka wanyalo come out mondo wa support our villages. The impact mar gik makamagi biro to gibiro bang' kata mana higni 10. Koro inya yudo ni gimoro notimore kata nitie laxity moro or support moro ne village kata area ma iae nokotim. Koro biro bang'e eka koro nyano ka gimoro nyalo wuok kaka nyithindo maybe somo margi odok piny. To anyalo wacho ni BOMs bende lure gi members mag BOMs mantie nikech inya yudo ka school nigi BOMs to gin members ma otegno ma ohero somo manyalo dhi out of their way ba fundraise kata support individually. An kaka team nyalo wacho ni BOM marwa osebedo katiyo matek emomiyo wan gi gik ma wantiego. Kendo anyalo wacho ni ne wa decide mondo waluong skundwa as a model school. Skunde wago eko as a model schools nikech nwang'eyo gima wadwaro education. Nikech nwaseneno there is a gap and there is a challenge. Koro miyo kata ka iketo a BOM in place tinyalo dwaro ni teme dwaro jok man gi ginene gi weche mag somo e chunygi na ka gibet piny to ginyalo dhi out of their way bagi wach kaka ginyalo konyo nyithindo ma in most cases gini biro kata wuok e resources ema bedo problem. To kadok e weche mag mbui matin mi mulo chien kacha. Weche mag mbui ok osebedo mayot. Mokwongo kuonde moko nitie makata na wifi is a problem.
Wi-Fi koso stima mondi. Iluongo nang'o? Stima. Kata mana stima is a problem. Kech Wi-Fi itayo gi stima. An anyalo wacho ni kata an skunde wate bedo run fully gi solar. To solar no ji adi ma ang' nyalo afford solar mondo bed ni unyalo yudo gimotimro nade gimudwaro. Koro pod skunde mang'eny nigi challenge marang'o mag weche mag I would say computer technology kata mbui mwawach ugwe ni mana nikech yudo ka gik makamagi bedo a challenge ni onge. Omiyo twawuoye kadhuru wa kucha Nyanza. What of skunde makaka mantie Northeastern? Makaka to koro kenyalo wacho nikech kata kama gibeti bende onge kata mana classes poko ger kata yudo ka onge completely. So gima nyalo wacho ni kwa wuoye ni siya kawuono ni winjo report no for the first time kuomi to ibro yudo ni research no onego chake chien kacha nang'o manotimore nikech mano ni nyayudo nitie laxity moro mane nitie either korka sirikal ama BOMs geki or joma are responsible for these schools. To maya parani mowuoye ka onge ng'ama nokawo samoro kare. Koro nyalo wacho ni adieri ne jogem ne joma ni lich ahinya area mar education to samoro nyaka ne odera kang'o bedie maonge bende nitie ng'ama osewuok. An amor ka winjo ka ken japuonje ma wache ni ok in kik owene sirikal kende to jowa bende ginyalo wuok oko bagi wache ni an kata school mana aicha adwa ni mondo adopt skundno obed kaka adwa supporte makidok dala tikoni ang'o ma ungo nyithindo be bet kama nade to jopuonje korem be nyalo afford be ndik kata jopuonje ariyo kata dek kata chiel ne skundno iji ayudo ni gima matin mwatimo nyalo bedo kata nyalo miyo wabed gi dongruok e skundewa mok wang'iyo mana gima japuonji orero giri wache gine parliament sani kende lakini wan bende wa contribute mondo bed ni skundewa nyalo bedo gi facilities to kod gik midwaro e area mar technology kwa wabed ni wadhi maber. Erokamano ahinya. Kama ontiere kaka bende nyakoro moge jwang' watemo rango konde mopogore opogore mwabedo kae ka wanono rem mabende pono ntiere e sikunde. Taneni kae makele mheshimiwa Pitore ang'eni ise kwanyo penjo mathoth bende mowuok kuom joneno gi jogo bende maoro gi kachiel kimede gi kacha ting' mar board mag sikunde gi. Ng'eyo kata kiwacho ni dagol ting' mapek ahinya kata ne sirkal kata mondo mi okony sirkal paro mamoko mantiere mapo nono isetiyo godo e kar chung' bura mari ikinde mani japuonj koro sani itelo negi kar kanyo achiel kachiel kaka jaod bura margi rieko mantie minyalo sum ne sikunde gi mondo ne adieri gi chung' e yo makare ma kik wach Nairobi odonje kama siano wacho ka nitie cha to kaka inyalo ting' gwenge mamoko bende ma Nyanza mondo mi ting' atamalo cha kik dhi ahinya to med duoko piny. Wacho ni oken macha nya bedo ni en nok mar ng'eyo ndiko kod somo e alwora. Awuoro Josiaya geje winjo ko wacho kani Josiaya manene gi professors mang'eny game to nyaka nodira kang'o tho koro jo South Nyanza kadho gi kara chonyo gi ng'eny kabisa. Lakini wawacho ni ing'eni wan ka piny mar joluo kocha nyaka ne yud independence ng'eny skunde moger kono oger gi jopiny gi parents. Iyudo ni nikech ne sirkal ok ne ng'iwa gi wang' maber ne ng'i jokono gi wang' maber ahinya. Koro jowa gimomiyo gin kata in gimokeli ka ok nikech sirkal nokonyi ahinya to en jothuru manotimo kinda mogero skul. Jothuru mang'eny ok mak lwetgi rieko gi emosemiyo gik kuma gigike. Omiyo wach mar somo jothuru osebedo komako matek nikech ma ema miyo gi iyudo konyruok. Nyoro ne wawuoye komiti gi Central Bank to wayudo ni atamalo 45% nie kabila ariyo mondike Central Bank kanyo. 45% kabila ariyo kende. Tiende ni kabila ariyo gi osebede sirkal makoro gin manigi kuonde machwete ne gisemako.
Koro board of management gi kano kelgi owinjo ket jogo man gi paro malew manyalo konyo jopiny e yore mang'eny kaka gigero skundegi kendo ging'iyo kaka nyithindgi dhi e skund maber nikech kwawene sirkal kende to ok wabi giki kiwango ma jopinje moko gi osedhi nikech ne gikwalonwa ng'wech wan sani walawo bang' dwaro kwamedo board of governors gi to gikoro support mwayudo matin sama koro wane gimoro ni broad based kwariwo gi rieko malew mane wan go mag board of governors ka owinjo wang'e gimoro miluongo ni public private PPP mondo wang'e kaka wanyalo konyo skunde wagi gi PPP nikech kwawene sirkal kende to pesa no ok biromo omiyo an adwaro nyiso jowa ni the board of management nyaka ng'i kaka wanyalo konyo skunde wa me kor gweng' ka ok warito gima sirkal biro miwa nikech ma be gima wasebedo kwatimo chakre chon to koro kawuoyo nyaminwa Morino wacho kaka osebedo kokonyo activities mag nyithindo kata e Kibra mana diri nikech wane kamoro ni informal settlement kuma jogo ma ok nyal e modak tini ni wadak e Islam kata ni anan ja Islam koro kama wadak e cha gima nyalo golo Islam en mana education omiyo an aketo yudhe mamanyo nyathi moro amora mo onotieko kata primary to ok odhi school to nyaka waduoke e school kendo kone ka giduoke e school to awuoyo gi CDF mamiye basari mosomo to kendo nyithindo mo owe school bende sani wan gi jok maketo madwa ni nyaka giduoge e school magitiek school magisomo to nikech chandruok mar school informal settlement skunde mang'eny mogik iluongo ni upbet schools ma they are not public to they are also not private sani wan gi MP Mamadhari wasekelo bill mwadwa ni skunde gi obed recognized nikech nyithi Kenya te onge gimoro ni ne upbet to ine public ute unyithi Kenya kawuono sama uweni committee mar education oluongo PS mar education mondo nyiswe ni to chemis mitimo miketo go records mag nyithindo ogik kanye sama wawueni mane agenda waluongo go PS kendo gi capitation mar school gi wapenye ni to be gisechiwe skunde gi mondo mi jo Kenya duoko ni to capitation masani ogik kanye to ne giwacho ni gitimo ging'iyo the number of students manitie sani be gisetieko koso ok gitieko koro an kaka jaod bura makibra gima timo maduong' ni wa expand education and primary education mondo nyithindwa ma ok oyudo kama ginyalo dhiye kaka skul achiel sani jo CDF gero 23 class moserumo mane nono wadwa ni nyithindo donje moro bende wagera 13 moro bwabera 16 mondo be nyithindwa ka oyud kama dhi donje nikech wach education koro gima wanyalo timo kaka joluo ni nyaka wabed gi paro maber kaka oganda ni to ere kaka wanyalo medo nyithindwa gi yudo somo makare ting'eny kaka wabiro kani chal ne wang'iyo somo ni mana mar primary and secondary ting'eny somo ni nyaka wang'i mbalariany ni to mbalariany masani to dhi nade tang'o matimore e mbalariany to be nitie gik mosetimore nikech sani nitie model moni student center funding model wang'iya ni to student centered funding model be odhi konyo oganda wa to ere kaka odhi konyo universities manitiere sani to wang'iyo ni sirkal mokalo nodwa we universities ahinya nomiyo universities kata lecturers iyudo ni lecturer osepuonjo for 1 year to pok ochule for 8 months to ma ng'ama osomo mogik e tok book madhe no book ahead osomo motieko te to ni ok nyal chule te gine magi puonjo wate professors madongo ka nyalo dhi 8 months ni pok ochul to bende pesa gi mag health bende ne ok chul koro wan kaka education committee wasetemo mwawuotho universities gite kaka moi kanwa dhi nwatimo recommendation mwaketo government mo pump in 5 billion mondo mi university no oduog malo wadhi Nairobi University bende watemo mondo wachiwo recommendation mondo mi lecturers wagi
ochul maber mondo nyithindwa bende odhi osom maber. Erokamano. Adani mak pano kanyo duogo lakini ng'ada chon joka miwe ahinya. Okang' mar ariyo. Wadhi adhiya makare. Nikech adani kapok akawiyo awinj paro kachiel koda ka duoko mano mar Akelo Misori kwa duogo wach mar mbalariany waduogo wetielo mogik makoro adhi bedo kwa akawo bang' yweyo. To sani amiyi thuolo mar mondo mi duoke penjo mag jopuonj mamoko ma bende osedonjo kara kachiel mindiko. Kapok akawiyo. Ma jowa wacho to adwaro mondo akete in perspective. Ni siasa mar independence mar JSS akwayo jopuonjwa ni mondo giwe siasa. Independence mar JSS wan kaka jopuonj onego bedni atiyo gi kaka mandate mara nitie. Ok anyal demand ni anyalo matiyo e system. Otherwise wan jopuonj manosomo machon dino ko puonjo 844 nikech 844 ne okwa obedo brought up in that tradition. Koro akwa jopuonj ni mondo wawe siasa mar independence or autonomy nikech Ministry mar Education kawa wacho ni wadwaro independence autonomy ti nyaki goals kudini kama entire sani endi mane domicile no migere another place. Mane ma total independence. Mune different. Kono samoro ka lobno waonge go. What do we do? And wan kaka nocha na ng'ade chunya to kaka wanene kupet kacha. Wan dwaro nego bed gimnone a national conversation mondo wa address the issue of the policy gaps. Nito policy ma o create structure mar comprehensive school. Is it appropriate for our standing? Oburu makelo friction koso oburu kelo harmony. Koro that politics and wakete aside. Ikele gi jopuonje SS mawinjo ka gima okulose logi. Mana diero koso ne bedo ng'a timre. Sani endi ka iwinjo gima Mese Morero kata Thomas wacho kata Mama Morin wacho. Wadwaro ni bende wayudo chance mondo nyithindwa odhi sikul to kendo infrastructure yudi. Ka wadonje siasa mar autonomy and independence to kichini wadhi create another school, and I don't think ni diang wago siasa manyalo deliver. Wanyalo deliver quality education kata ka university, primary, secondary and ECD ni under one roof. Kata gi vice chancellor kaka pinje maoko nitie. Problem wantiri ukaino ni wa fix little what are the issues in the junior school and where it is. Mind him nego be the minister and one were involved. One on the issue of where somebody works. One you want to be the end comfortable kind. To be chule salary more appropriate. Kata kupunyo under tree. Is it possible ni onyalo deliver on the pathways ma ichiwo mantire kai? Koro mano is my response. Wanowegi members of junior school are our members. To gimalit no ani ka in comfortable. To wambi okwan comfortable get noise no okwanyal contain. To education be the koro comfortable get service ma jogi chiwo koro is being interrupted. Koro commotion no inde must stop. Secondly, awijo ka ng'ato penjo gimoro ni wan gi 26333. Ngeni Cleopas, as we talk now, early year learning in schools is not a function of national government. Tido ka chon ne gigi endi skundegi bedo independent centers kata churches emana provide learning in nursery schools. But currently every primary school has got a nursery school. They need a nursery. Ano kadhi nursery. Wano pimu no wiwani. Chichapo primary. Bange no to no adu waneno kanti nursery schools. To ne gin mana church marwa mana ofago to bange koro nicha koro gibire school. Ma KICD oloso a unified curriculum. Koro jo ECD are now in our primary schools. I don't think there's a secondary school with ECD center. But you know kajogi ni jok must be support and county government. Emone go beni chiwo infrastructure kanyo kendo ndiko jopuonj mantie kanyo.
Poka winjo kan tie wo. And give begin 2 distinct classes. I would wish to ask our colleagues in the junior school. Ne wa address the issues. Kadiponi ogin enable the facilities 10. Mane mwa the desk mar committee of parliament, my brother Renitiere, mondo mewa those facilities. Kadiponi management issues are there. To what biro wacho ni mano must be fixed. Winjore kanyo maber. Marariyo. One as unions. Maradek kapoko ka uywe. One as unions. Taxation is a function of parliament, not ours. And therefore, wanyalo mana penyo to taxes mwachiwogi begi tiyo maber. Kuro jimada kuwa ni with the same vein mwangi taxation towards health, taxation towards housing. Mondo no fix education, mondo kuro provide sufficient resources. Wabid mnagi taxation to support education. Ero kamano. Ada ma pano ikanyo ka to kama duogo waranga ne opara machielo mano mag somo eta somo bacho kama utingo TVETs kod mbalariany ma bacho kaen kod mojangin bende okowegi okwechendo ni mano marango Chal sector mar somo kae ma osewachi ni funding model osebedo ka inyo jonyuol kod jopuonjre mamoko mapono ikete banding ma opogore kar kae to jonyuol wachango jolonyo weche somo kaachiel kod ka wilo man go de studio to chung kanye sasa kal dakika 34 wakaw ywe masani kikidhi mabor. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Machiegni nyakoromonga jwang'e chenro mar Goma Owake. Wuok tich akelo ni mix bokwe. Kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoromonga jwang'e akelo ni mana yani ngeni baka giwasani. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakora magojo Friday supuzo wake. Sapara kidaka paga beach nyaka sapaga Rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Ticha beach kocha kore sangweno tieno nyaka sauche lakini ni metres maliet kabisa magluo rumba luo benga kachil kora jawa maliet pa kowuok e ondamo 101.1 FM kar chuny jaluo kapela nakoni ni wang' ne kawada kocha nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV luonga ni a boy handsome underwear roji bed and breakfast luonga ni DJ Kolokolo instrumental toko dan Solomon Atito Kafaya gudi kawa wacho ni ma en Ramogi Night Disco kete manaka Diang kidwa pidho, ikuongi here. Jothuro ko luoro diang ni diang ni doge dume ni to. Inyalo chao kata gi mari mar nyaluocha. To koro en mimiyo ni imiye kodhi. Tibiro yudo kai bang' ndalo mathin ibedo gi kodhi maber magolo cham.
Machiegni nyakoromo gi jwang' mantiere kar kae. Chenro mar mbakoromo dhi nyime to wacho ni kamoro ang'o waneno ka systems gin gigo matiyo kata gigo machung' kama chal nade. Mokwongo wantiere kae kod achiedh nade ma pod nobiro kaluwore kod weche mago mag somo e mbalariany kod mano mag TVETs. Mano kamano achake chenro waka wantiere kar kae. Morino kalwa neno gima debed ni en deliberate push kata dhir ma sirkal bende koro keto ka maino mare mar rwako jogo motieko penj magi mago ma klas 12 jogo ma ponono nowe klas 8 nitie TVETs ma oganda gi duto nyalo bedo kaka dhiye. Nitie jogo makalo to wacho ni an ok adhi university, adhi e TVET man machiegni koda mar mondo mi ayud skills maga to bende wawuo godo. Jiwo somo mbalariany kod magi mag colleges kod TVETs mamoko. Sirkal ne osetiyo e yo machal nade nyaka sani. Jogo ma ponono sero besera dugi cases gi ma wacho ni an adhi e mbalariany ni kata adhi yiero madhi e TVET kende. Cleophas, en adiera ni wan gi quite a number of cases. Nyithiwa gi bende seche moko gin very interesting. Even in our own family, wantiere gimoro ma notimo penj, oyudo C+, to kona nien to kata mana mago te okodwar TVET, okodwar university, yet he qualified, and odwa rito mondo bed recruited e police. Yes. So pesa mapi. Police ni kode. Doge bangi dweche auchiel se train chamo mari matin. Yeah, so it is very interesting gi nyithiwa gi. Na winjo ka mheshimiwa oriro bende wacho ni nyithindo gi bende sometimes they don't even apply for, they literally do not apply for courses gi, to bende kata ka gise apply tiyudo ka nitiere kata mana resources minyalo migi through HELB, through new funding model go, they don't even make applications. To our penjore ne to what is the reason? Tiyudo ka the reason ni obiro nikech wan okwatemo enough sensitization to nyithindo gieki so that they are able to ng'eyo ni tang'ono ma is available so that they can go for. Anyway, that put aside, na adwa wuoyo about tich ma sirikal osetiyo a promoting issues to do with TVETs. It is very true. Personally, aseneno kata kaka president chunye osebedo neno ni TVETs nyithindo otiyo godo maber nikech ing'e ni TVETs kae ema nyalo luongo ni heartbeat mar industrialization. Nyithindo dhi kacha cha ibiro yudo jok ma otimo courses mag lwedo, this ilongo nango skills. Yes, skill based. Gitimo gi kacha cha. To so far so good. Aseneno quite a number of nyithindo. Mae was their preference. Mae mane dwaro margi maka nyathi ka to yudo grades manyalo tere university to wacho ni we mondo an kora dhi for skills. Tinyalo imagine ni you can remember ni kata mana a CBE ka we are really emphasizing also on the issues of skills. Koro ka nyathi obedo well enlightened to neno chon to ko ni and let me just take this from the beginning nikech an godo very comfortable. Issue koro duogo bedo kae ni nyathi odhi e TVET, nyathi odhi university to iyudo ka pesa manyalo miyo bed kar kachacha bedo maonge. One kata mane TVETs gi bende nyithindo gi wamiyo gero deal odhi kacha the same thing man waywago resources onge manyalo miyo puonjre gigi. Let's take an example makata nyathi odhi e TVET to dwa ni mondo obed gi knowledge on how to even handle the machines kaka koro wantiere gi producers kai these are machines, cameras and everything. To kuchopo kacha to school na school gi nyinge, but instruments kata mana resources manyalo miyo kata machines manyalo miyo nyathini gimosomo cha obed in line gi gima odwa timo mobro yudo kako apply e seche makoro timo gigeni iyudo ka gigeki there's a very big disconnect. Koro on that note I would say the government has not really done well, and we are still insisting and also making requests ni any knowledge magidwa ni mondo gi pass ni nyithindo, let it go hand in hand gi materials manyalo miyo gino mondo bed gima ni kare kod adiera. You can imagine ni ng'ato timo electrical engineering to kata mana bulb okonyal keto bulb makata nyathi mantiere you understand. So wadwaro ni mondo every other thing mitimo obed ni en attached kendo o meet reality mar
tich monego bed notiyo noero. So that put aside, let me also talk about ya dog chien matin. We were talking of an issue mar university funding model. Yes. Currently, as we talk, naneno kata mana nyithindo manyocho join university. Ne gisebedo help no sebedo disbursed to them. Tingeni mae koro duko ting piny ne janyuol. This is something ma should really be encouraged, and ma is the only way mabro miyo nyithindwa bedo gi dwaro mar mondo miyo som instead of nyithindo kalo pesa onge, nyathi weyo school, nikech giweyo school nyaka ka gibi nyaka e universities go. Naneno ka the other time kane sirikal ok ne ter pesa universities, nyithindo mang'eny fell out of school. Koro wuok kacha cha ok onyal join, o join mokwongo, but nikech pesa cha ne onge, university ogole ok onyal timo penj. You understand? Then chunye tata kamano to koro mano de kamano. Koro that child becomes a luong nadi. Obedo nyathi ma it's like the society kata the government or abuse nikech janyuol does not have the power. To ting matin mane sirikal do tingo ni cha bende ok otingo. But I'm grateful ni sirikal osekao jukumu mar neno ni gi instruct vice chancellors manitiere in different institutions goeko mondo at least ka nyithindo chopo kacha to gimiyo gi nafas just to stay as they organize. Nikech again sirikal bendo sebedo gi chandruok ni gikowo pesa ok ginyal tero pesa kachacha to nyathini poko report. So it is until this student has reported that they are able to also neno ni pesa ni or they need the right person. Yeah, so challenges go nitiere, but there are things ma onego bedo godo very careful so that kikwa yuag seche duto tendi serikali is failing us. We also have a responsibility. Pero kama na nyamurino kana yana ka mano kaka wach mari mugi kata aduogiri kama waka wach mugi kadhier Thomas Agutu madam ya wach mare kutene kod kid somo ayudo embalanya mapacho kaka warango sekta mar somo to mano bende wach madhi do duto nyaka kelo misori kachel kod kama ni Peter Orero kama ntiere karkare to duto angumia kod wach maru mugi ne ko tie ko round makama kama tie kuma na chindo kawa ntiere karkae acha kodi Thomas Cleopas wa mede matin ma Morino wacho no kumoloyo kacha kogi the funding model or universities an kaka jas sirweche mag somo man gi nyithindo mabende ni high school moingo nyithindo prabich kanyicha wach ma ne kuko no wuok kon gi koni ka jonyuol ywak to nyithindo bende ywak ni pesa ma gichulo ng'eny ahinya university. Nwakaw initiative mar nyiso nyithindo mondo otimane mondo otima reapplication nikech actually pesa mane biro ni mondo gichul adieri ne en pesa mane king'iyo kimolo ka ng'at achiel mokaw initiative mar puonjogi tinyalo yudo ka weche bedo mapek. Tago erokamano ni kanwa temo to nyithindo nyicha ne odok koro kendo mbalariany go tiyudo ka moko ne pod wachonwa ni pok omiwa invoice, moko bende noyudo kose gise ginene gigosekete portal to wayudo almost 100% mane apply. There is a difference. Koro gimanyalo wacho ni gini awareness aparo ni manoko bedo created maber to one and personal with my experience ayudo kancha sirikal to maber ba nyithindo mancha ne chulo mana chulo single kata 1050 kata 60 nyo kora chulo 21 moko be no biro nel iwinjo koro miyo anyalo mana wacho ne jowa ni gien kare nyithindo mancha ne luor mar weche bag reapplication mondo wanane ka de giyudie thuolo mar yudo pesa yani sirikal miyo gi pesa no. Machielo da wach mar weche mag TVET omiyo sani koro gweng wanyalo betie gi plumber, wanyalo betie gi electrician moro, gigi yande rumo kech ne yudo ka kiyud ng'at matimo plumbing en ng'ama nobiro Nairobi kata nodhi e town moro to po ka tich otame to ng'ato emopuonje koro ng'e mana matin to TVET ko biro
anyalo paro ni sani koro wan e gwenge wan karibu TVET colleges adek molworowa. Emoyo TVET en gima obiro at the right time. Makata ka nyithindo wineno ka moko ne ringo wacho ni en fadhali odhi e TVET college kar mondo odhi university. Samoro naneno ka bende en mana kare nikech sama tin to oseduogo otimo tije moro gi lwete. Kendo koro nya yudo pesa ne moro matin. To mana kaka Bruno wacho ni en wamed encourage sirikal kaka nyalo medo support gi gibed gi resources to gi gik ma ginyalo medo tiyo go colleges go. Koro miyo kanye ma nyalo medo to otherwise it is a good thing that came at the right time. Erokamano ahinya. Akelo misori na mondo mi abiri sani mondo mi aparo bende koso koda kit somo mosebedo ka warango ka nyithindo chopo e mbalariany. Kit kama ntiere nikech ang'e ni diere kanyo idhi tieko kanyo kimoso jo Kibera. Kida moso jo Kibera ka kelo pok owuoyo. Koro atiek mana kodi kanyo awinj ka okuom mari. Erokamano. Aparo ni Cleopas gimosetimore maber ni sirikal nocho ochiko ite mowinjo ywak mar jonyuol. Kendo mano to timore maber ni kata mana the formula mana gitiyogo mondo ng'igo kaka imiyo nyithindo pesa mondo somgo osetimore maber. Between 15 and 40% reduction in fees. Mano is a very positive index. But one kaka jopuonj aparo ni kanye mwasefele ni ok wasensitize nyithindo on career choices and the value mar university education kata bini tich onge. To mogik awacho mana ni wan kaka a country bonego beni wa encourage private and public investment mondo gwa sob go nyithindo motieko universities. Nikech gima miyo example ma sisa nawacho kaendi ni nyathi moro moyudo C+ ok dwa dhi e university nikech ong'e kata wa university to finally odhi riembo apiko nikech jok mantiere university mariembo apiko ng'eny e gwenge kanyo. To oneno ka apiko no kata jo grade 6 nyalo mana riembo. Koro oneno ka there is no need mondo proceed kod that. Koro aparo ni wa disabuse that kendo mondo wa reinvent ourselves mondo wapuonj the public to gi nyithindo on the value of education moloyo to mar university. The element mar TVET apano en a game changer in our circumstance. Nikech ka ndalo moko nagero kiru moro dala kocha to amna gi ng'ama keto tile Nairobi. To sani endi ka wakago ora message moro matin ni an gi tich moro to technical moro ntiere bath dala wakanyere yudo kata mana students ma e technical school no gibiro ni wanyalo offer this service. Negi keto na kata kabro e compound. Mano nyiso ni maendi is a game changer in our system. Omiyo wa encourage nyithindo mang'eny mondo okaw TVET programs. Erokamano ahinya. Ang'eni githoth ahinya kendo ka warango kanyo ang'e natieko kod Mheshimiwa Peter Orero thuolo mar dakika 4 modong' kar kae. Homa Bay, Kisumu, Siaya kod Migori kwan TVETs mopuodhi kod sirikal romo 106. Kaunti ma Nairobi ka TVETs mopuodhi romo 162 ma Nairobi kaunti kende. Siaya ni kod gi 20, Kisumu ni kod gi 34, Homa Bay 26, Migori 26. Kwan gi duto kwatemo rangogi e chal mar somo kendo kaka onego bed ni pogogi nikech mae makoro samoro jopuonjre mathoth dwa dhi e weche mag TVETs to gitimo machalade puoch gi pa kuom yawo achiel akiani semedo machielo e Kibra. Imiya wach mari mogi bede kirango weche mag TVETs kod higher learning. Mokwongo adwoko erokamano ahinya nikech kaka education committee wasebedo kwa temo push new funding model gi means testing instrument gi parameters manokel kaka ming'iyogo banding system. Mano omiyo form a committee makoro nokelo report mochenjo a few things parameters mitiyogo a new funding model. Momiyo sani fees mag courses mag university odwok gi 15%. Kendo the banding system odhio change
ma nyithindo mapua sani yudo ka nie band 1, band 2 gi band 3. Gima nyalo wacho ne jothurwa ni nyithindo mokalo gi wuoyeuru kodgi mondo gi apply through the portal, nikech ng'eny gi wacho ni fees ng'eny. Ne vice chancellor kane oro admission letter kidhi timo medicine tindiko fees ni 620, to ne ok giwachi ni moko nitie ma government help chulo, moko nitie ma scholarship, to mage modong' ne jonyuol. Ko mane scare nyithindwa wacho ni fees mar university tek. To mane wasewacho ni vice chancellors owach mana pesa ma jonyuol dhi chulo kende mondo nyithindo ne ni kare fees ok ng'eny ahinya e university ka. Kaduoge wach TVET sani current government gineno ni TVET no manyalo konyo, gin mano policy mag biro go ni mondo ji odonje TVET ahinya, kendo gitemo keto pesa mondo oket nyithindo TVET. An be awacho ni TVET constituency ka constituency nyaka bedie gi TVET or a technical college mondo nyithindwa obed gi skills ma ginyalo konyore go. Plumber miwinji wacho na like now in UK jok michulo jolwedo mang'eny mogik gin plumbers, kendo sani gigombo mana mondo giyud plumbers ma e pinyo Eastern Europe, Romania gini mane konyogi ka oseyudo lokruok, koro gionge kata joma timo plumbing. Omiyo wakwayo ni nyithindwa mondo dhie courses gi kaka wan Sakara, kaka koro Kibra, wan TVET magero sirkal ok ogero. Ayudo kochake tatieke mwasegere ma nyithindo sedonje ma these 3 years mwase graduate nyithindo kanyo ma nyithindo mano graduate go osetere EPZ bende tiyo. Koro wadwaro ni constituency ke constituency methurwa kucho nyaka wagere TVET mwane ni TVET gi okonyo nyithindwa ma ok odhi mbele, nikech kuma wadhie ni skill ma in go ema dhi konyi. Kisomo randa to randa ne midhi goyo to kendo randa ga kombe mwabede gi magi mana jok mosomo randa. Omiyo nyaka wanyis nyithindo ni ji mosom gi lwedo chulo moloyo kata motime university. University rwako mana tai kaka koro warwako ni to bedo fees to rito salary, to ng'at mogo randa ni inyalo go randa milos gik mang'eny miyud pesa moloyo kata ng'at modhi university. Omiyo kik waneni TVET gi gin mag failures, to waneni TVET gi gin institution mamiyo ng'ato yudo skills monyalo konyore go, nikech sani bende tich tin. Aneno ni wach mar TVET ne momiyo wakaw matek ahinya kaka jowa, to kendo wamed government mondo okonywa yudo pesa mwanyalo kelo go machines minyalo tigo e TVET. Kanwe wuothe TVET ma Rift Valley gi Western kidhi Sigalagala en gi machines molo universities, kendo nyithindo ma gigolo kanyo gin skill oriented moloyo jogo modhi through universities. To ok mano ok Sigalagala kende, wadhi e institutions mang'eny, Moi technical Rift Valley Technical College, machines makanyo okati dhi e university mora mora ok nyalo. Omiyo wan be wakwayo jowa ni mondo wadhi pipi ma wacho ni wang'i Germany nyalo kelo nwang'o, China nyalo kelo nwang'o, mondo wager TVET ma koro wakondego. Mogik ting'eni akoni anyaka mos jokibie kawuok kato be achomo kanyo. Jo NCDF biro ng'iyo kabe jo CDF mag Kibra otiyo gi pesa kaka nomigi e seche mabiro. Otherwise adukero kamano, kendo adukero kamano jogo ma winjo kaka watwak. Erokamano. Agoni erokamano ahinya. Awacho ni mano makele giko mar twak bende chero mar mbaka orom dago 56 agoni erokamano ahinya jaod bura ma Kibra Mheshimiwa Peter Orero kuom chopo e studio. Thomas Agutu erokamano kuom chopo e Ramogi TV. Thuolo mari mokwongo kawuono wageno ni weche mag somo probo medo twake achiel kachiel Morino Kal gi tich bende ma itimo kama mheshimiwa ntiere kar kae. Wagoni erokamano ahinya. Dongi koro kikuluong TVET ni village polytechnics.
Yes, give them global polytechnics. Erokamano, ok gin village polytechnics gisani. Agoni erokamano bende kuom thuolo mar chopo e studio kaachiel koda ka jagoro maduong' mar riwruog jopuonj mar Kupeta Kelo Misori. Erokamano ahinya. Ni nyakura mogo jogi thuolo mar nenowa okinyi ma kawuono e chenro ni. Wagoni erokamano. Antiere ka kod jowetewa Sharon Ong'ao kaachiel koda ka Joyce Oduor. Wagoni erokamano ahinya kuom oronwa ote magi wasomo gimoko wasomo. Kiny pod wan gi chenro mamoko ora chunyi kik tho. Kiny warango chal mar piny Kenya. Ne wasom gi kiny gokinyi kata weche manyien ma pod biro e Ramogi TV. Wagoni erokamano nyinga Cleophas Oloch, Jakisumo Kanyakor Mokiewo nyaka Chisango, orit masani.